ma chiegni ahinya kamoro amora ma intiere en chieng' tich ang'wen sama bende ing'e ni kochopo to en kindego eko mag winjo dak achana. En chenro ma sani osebedo ka koro oganda mang'eny ahinya luwo kendo bende nitiere gode okang' kokang'. Kawuono ni endi achako arwaki kendo okang' machielo tudri kodwa kaka pile yore wago mag tudruok. Facebook page marwa en Lolwe Tv, Twitter handle en @Lolwe Tv. Kokamano tudri koda achiel kachiel. Twitter handle mara ma en @Nikokelo7. Be inyalo tiyo kanyo gi hashtag DAK ACHANA. Kanyo koro iketo hashtag no to koro yot. Wayudo penjo ni e yo mayot kendo koro wagologi waluomogi kendo mamoko mang'eny ahinya mantiere. Antie kaendi gi jahocho masani tinde idho nyang'oma iluongo ni Bishop Nerea Mbewa. Nuni ng'ato idho nyang'oma to koro mane ng'eni koro idhi okang' machielo, Nyasaye oteri okang' machielo mamalo. Nyasaye ochoro ne maisha. Koro dwani mondo idwok Nyasaye erokamano kuom gweth machal kamano. Amen. Erokamano ijaneno mar LTN ang'eni isetedo sani isebet piny. Dak achana kodwa ni sama koro iloso dak achana to kore ka ng'ato omena kore ka ni wang'o kaf, omena koro dwa wang'e kendo. Ono bini chiemo mos, omena no koro nimne iyi kinyo go dak achana. En thuolo maber ahinya kamoro amora ma intiere machiegni. An nyinga en Nick Okelo. Weche ni kaendi mathoth ahinya. To adwa mondo mi kawuono kachako chenro ni to mondo adoka ne erokamano. Ma en special thanks ne jago ma iluongo ni Dan Oliech ma wuod Nyakach kod jaode ma en Justin Manyage Miala kuom rwak maber manye umiya apoya nono nikech weche mag dak achana. Nyiso hera mang'eny ahinya. Meduru mna neno chenro ni endi kendo wacho ni chenro ni osekonyo ahinya kendo yudo puonj manikare. Nerea no mosi sipwap. Akao mos mar Dennis kod jaode Manyage. Daniel Ochiel ma wuod Nyakach. Gi jaode Manyage miluongo ni Justin Akao. Erokamano machiegni ahinya. Wachako kod penjo makawuono nitiere kaendi makagi kacha. Nyocha kano walose weche mag wife material ne piny lija ahinya. Ne duoko dwanego to kawuono wabiro gi penjo mantiere gi weche mantie kagi kacha. Nerea pod ji mang'eny pod ywak dwaro mondo mi oriwgi. Sani isechako riwo arus e kanisa? Iriwo joma walemo go kwa riw ji ajiya yani. It is not a business. Okay. En tich mar wach Nyasaye. To tich mar wach Nyasaye no. Kasani koro ng'ato biro ni dwaro mondo ichung' ne arus, ok inyal? Achung'. Koro sani koro in bishop mune be sani koro ji mang'eny ahinya koro iriwe aruse gi. Kaki beno riw ni mari. Koro jogi pod medo makwayo chuo to kwayo mon. Mbele kanya chenro nyang ni winji kuma bende kawuono kwaya ni mondo mi weche teke ma en dak achana onge wachi sama an kawuono koro oriage mang'ong'o. Ng'e gima koro rigi mang'ong'o. Nitiere ng'at moro yage mang'ong'o. Ok kalo kiepi. Abuta mok nyal hepo. To ber mar mondo mi sama mwadhi nyime ni endi bede dak achana ka ang' ni winji ni to chal nadi e seche mwadhi nyime. An gi yuora malugo chuora. To ne adak kode kuom higni 2. Bang'e to agole ni odhi opang ode. Kanoromo dwe mar 3 nokendo nyaseme mar rwakone. Ei dwe no ne wachwanyore ma wayanyore. Koro ok ne walos kode. Kane ochopo Jumapil manyoro ne omonja e oda ma wagore to oyach ochiegni nyuol. To an bende adhodho nyathi mawuoyi. Atim nang'o ne wach iwacho ni nikech iwacho ni an emarach pastor. Anda monda nyisi itimo maber kabisa nikech idak yuri higni 2. Mon achiel e 10 matimo gima itimo no. En ng'onoko kosekendi. To kana noyudo kidagi nyithindu to riembo. To in itimo maber. 2 yuri dhi kombo ode ma yuri odak. E muda manyudak gi yuri chate okuchwanyoru. Kelo chiege ma chiege dago ma chiege uchwanyoru. Nyaseme ode kirwenyre. Eka gepakre. Nyaseme ode okurwenyre. Donjo njela ni ng'eni ma ode nyaseme. Nyathuru. Koro anda wachine nyar gi nekni emarach. Nikech higni gi te ni dagi yuri gi kwe. Yuri no be pok neno makosa kata kano nyombo. Koro kendo
nyako ni chako aode ja aode adiri to yudi gi chuori oyudi gi chuore ni kidago munju mi luor ka gima indagi nikech in chiwori maduong no winjo mi luor kabisa ochako wuok ode gi ich ini bende dhodho to ing'ama ng'ongone adier mar Nyasaye adiera makende nyathi ma nyako no rach to nikech ne ugoru ka in be dhodho wuoyi to en gi ich chutho no winji wene thuolo kata no biro gi teko mang'eny to ini dhoth no winji ringi wene odno otimie dwache kata kana owang to kik umuluru makosa okumari makosa mar nyathi ma nyako mobiro monjini ong'e maber gimotimo oyach tin gi nyathi yani wach machenda ni nyathi ma nyako nodak gi ng'a to no puonje kanye to bende meno dak gi nyieke to kata be nitie wadgi wuon gi moro noneno ka lweny go ne timore e dalagi kata lelo zaidi idwoko lelo piny adwa ni ng'e ni en gi ich in gi nyathi nyathi ma dhoth sami kelo report kane usegoru makata gima ne timo no ne isetimo kata ka dhodho nyathi ni isedho nikech digol nyathi thunu nikech nugoru koro akia kaka dwa konyi an daer mondo ilam Nyasaye mondo Nyasaye oruch gik moko duto nikech Yesu e raba marucho gik ma piny okelo nikech onge wach machielo isedhodho nyathi usegoru iseninde odi osedok e ode an kaka dang' akonyi ditama gino timore Jumapil kawuono Wednesday kawuono Thursday otimore Jumapil ni kore ka en e jumani koro ando gima nyalo nyise koro dholuo indi nyise ni mondo olem mondo gigoru uchire an kaka jaluo dhako ma dhodho nyathi ok igori akor gakor kane en lweny mane ugoru ma umakru akor gakor manendo e madhe manyasi to kane en lweny mar ba dhok gang'o man to gima timo ne nyathi to kane gima umakru akor gakor to bende en mama ma bende yach ti bende inti gi nyathi ma koro idhodho ka chodho gima rach ahinya to onge mak mana mondo mi koro opuodh weche machal kamagi eki nitie gima joma dongo ong'eyo nitie joma nyasi mong'eyo mabiro miyi manyasi timadho en koro kata kodong gi kuro gi gigego eko en pok onyuolo nyathi omiyo onge gima lich nyalo timrene e gima notimono e dholuo mar adier en ni in ema koro kori pek nitie nikech in ma koro idhodho nyathi kendo nyathi ma wuoyi ng'awo ok ohero chilo samoro miyo niendi kamoyache niendi obiro ka gik mo ken no gangre gang'o giri iken otingre gi tipo magang'o iken samoro kaka otimre ni en nyase made nyase makure ni kumo aye dala gino iken gi angitimo ganang'o omiyo ber mar monde jitakasa ero inyalo jitakasa gi Yesu Kristo mang'no lemni ando koro achimi tir gi dholuo ni maendi mi mamani ng'i joma dongo omi manyasi mondo imadhi gima kama gikelo ga koyo ne nyithindo nyathini koro nyathi nyalo chako duona kuomi tika nang' matimre ni dhi osiptal to onge ni timre nade imadhe manyasi mondo mi hos kapo ni nitie gimoro mane rach manotimore mondo mano obed kanyo to mar ariyo maendi en ng'ama ni dak gi jaode ka jaodi nitiere olos go wadgi to gikawo yorgi ni giket piny to gisiem wang'e nikech ma dhako ma wang'e tek ma onge kodo yot moko winjo kel kata lweny osenyiso kite oko kite ma dhako ma kite rach moko ne bende kiji dala yudo ka joka ng'ato dak gi kwe koro idonje koro gi ich moko samoro yudo mabe pok inyuolo kene bro nyuolo ang'o tidhago nyaka joma nigi ka yudo ka koro osebet ka en makosa kendo ok en gima inyalo yie dichuo machuor nyaseme ora ing'ama ora aloso kodi achiel ikoni or manyaseme koro ma en ng'ama ora ok wanyal yie mondo nyiseme achiel kachiel ma wigi obachni aina gi oketh nying seme maber ke nyiseme kun motede gin nyiri masawa sawa moriere ma orieyo omiyo ok wanyal dwaro mondo mi gima kama endi otimre kaw dhakoni los gi chiegi to nona tim dhakoni kata kuma nyoae kama nye yude akani yude ir ng'a akani uromo e Facebook akani uromo e ang'o but ber mar mondo mi nona kabisa dhakoni tiende gi kuma noae to gidala gi samoro kore kukendu pok ing'e mang'eny ahinya kuome to mondi non samoro oae gund jok moko ma achach to dwa kelo gini kindala utne kod opogi koro ge yuori go wadu kech koro wadu be kang'o ng'e ni chiege nogo
to chige dhodho wadu dhi bedo malit ne nikech mai ninga makolo nyire gi jaode gi nyathine ma wuoyi dhi kelo bende maende ywaruok e kind ji ariyo gi kuok dhi bet ka kuok dhi bede iye kanyo ni dhaka Mobiro koka be podo wendo nyako ni podo yom podo mbichi podo yom makara pogo gurre kata maber to timbe ne gin timbe mo wango kalo kudho ja richo no nunu kuma nyathi ma nyako ne ai kata no nego okinyal ng'eyo mano ok tim maber uriyo nadi kanyo mosna pastor arwako an gi sida moro konyauru gi lamo an gi dichuo malayo makata obedo to olayo an Christian ka en Christian ko wukrangwe kato bedo tiene niya dichuo ne jakong'o nik nikech ng'ama ngima ma pache lew ok nya bet kalayo samoro en no shida or dichuo ni gi chien machune ni gini wuoka samoro en medical condition or dichuo nitie gimoro marach e dag lachne mamiyo en free koro giter jali osiptal to mama ni be owinjo wuo malong'o nikech ok owacho ni shite ni ne oyudo ng'ani kanigo owinjo lerwa ni gino bokre karang'o to osedak marom nade nikech ka ok ni yude go to nitiere chandruok kata mana e mfuko ni mar oko ne matin tere uro hospital mondo non ni en ang'o to ko hospital othibitisha ni nitie gimoro monjo yange mondo losne mondo gino chung to ka usedhi hospital mufwenyo ni gino nitie gigolong'o te to gini podi dhi nyime to keluru ng'atno e nyimi Yesu ja Nazareth nikech Yesu notieko duto. Yesu wacho ni bi uru mujoin to gango ruma pek to ne miu yweyo. Yesu ema kelo yweyo. Koro gin weche ariyo, kele ir Yesu kata tero hospital. Ka en mar jachien to Yesu biro tieke, to ka en ma ni kwacho ni en medical problem no to tere uro hospital mondo daktari opime goe picha time nade mondo yud gima rach kuome. Samoro nyalo bedo ni en prostate cancer e gima miyo ji bedo gi loose in gi lach ma loose ma ok nyal diyo. En kata lach matin kende mantie bladder ni to wuok. And that is why wadwa no dhi hospital. Yeah, koro nyalo ka nitie gi enlarged prostate gland, nyalo bedo ni develop prostate cancer, be mondo mi dhi hospital. Mano gima tang' itim, kiki kwa kony ka indi dhi hospital kaminjo wache ni kiny dhi hospital no tim ne jago inonro maber bodo ka samoro nitie gima rach. Kero kamano kuom bedo concerned ne jaodi. Mon moko do nyiera donjawe. Dak Achana an Moses ka wendo an gi penjo mawacho ni an wuoyi mar ang'wen e odwa kum jowuoyi abich. Owadwa maduong' osego simba. Owetena ariyo maluwe maduong' pok ogo simba. Be anyalo kuongo negi kosego simba nitiere kwero moro konyauru jogo nie boma to anto niko ushago. Ok luong ni go simba. Go dala miluongo ni go dala. Ibe kata ino shago inyathi ja town. Kech onkiedho luo. Iluongo ni gero simba, poko gero simba. Koro nikech mokwongo nitie anosegedo mano to pacha. Nikech mokwongo nitie anosegedo. Tariyo kende mapoko gedo. Pacha paro no gini wuya beach maduong' osego simba, ariyo malu maduong' poko nitie tao. Alafu koro en apani en mar ang'wen. Kejo nitie ji ariyo mbele ne. En mar ang'wen. Koro penjo ni bende nitie rach kata ngogo simba. To ere gimo midwa go simba mbele gi haraka gani? To gionge. Nyathi mar ang'wen. To gionge. Haraka gani? Joka ni Nairobi lal Nairobi tenden dala. Ko wacho no lalo koni gine tao. Donge tano no koro gi dagi duogo. Koro ineno no gedi. To geda. Anta neno ni nikech wadu maduong' osegedo. Onge chandruok. Kuondegi magedi miwene gi tigedo kari. Mano to pacha. Simba onge kwero. Mak mani joluo ne kere joka makiko kawo. Emani koro kosegedo joka ok nyal ninde ode ni. Keche no tin negi. Mar ariyo ka joka nigi mon koro sani endi ka en gi dhako joka koro nyal biro chieme ode kama chigi ted nikech ka endi gin pok keto mon gi kendo samoro ng'ano osegero simba moketo chiege kendo. Samoro poko kete kendo to gero simba to joka poko gedo. Koro joma dongo kama geno maneno wachgi indhi mbele mokwongo los kodgi inyisgi plan ma intiere godo ni yawa joka ma udeka tan me kaka an mondo ka ok ginyal winjo wach nikech tin wadu maduong' nitie mosegedo no olos kodgi mondo ne kata konyo wachno kik mondo kadhgi akadha do gima tang' moni geda ahinya to ng'e mani odhi twe mbele kanyo makoro kunyal ripo kaka joka ng'ato.
mano kende challenge mantiere gi dholuo aching, lakini kwero mo malich ahinya manyalo moni gedo to onge, mak mani you must be prepared for hard times, nikech koro watini ok bi ripo kodi ka une idala ka kamoro in gi dhako kigero simba kanyo endo chiegi nitiere kanyo, gin mondo igo kadwa Nairobi ok ginyal ripo gi chiegi. An Pauline kawuok Homa Bay ne wakendore gi boyfriend monyuolo nyathi manyako. Tokeno endo chandruok nowuok e kindwa, to dawa nobiro mokao yien mane nie jikonda, mokao kifunde mogoyo godo dhoda. Bang'e nawuok madhi matieko 1 month. Bang'e ne wuon parono endo okao nyako machielo monyuolo go nyathi mawuoyi. An be nayudo ng'ato mokawa mawanyuolo godo nyathi manyako. Koro sani jaoda nodhi, nodhi. Koro ni odwaro ni mondo mi adog wadag kode, to kok kamano to aduok ne nyathine. Anto ok adware kaluwore gi gik mane min otimona, nikech ne ayudo wuode gi nyako mane ochodo. Koro ng'adna uru rieko pastor. Okay, rieko mantie en ni sama dawu noloro ni dhot mokao yiendi tene noriembi, dawu ma noriembi to ok chuori. Eka chuori kar luwo bang'i kisedhi to kao nyako machielo, nyiso ni jogi ne ok dwari e yo machiek. Min wuoyi ne ok owinjo lol pach wuoyi, nikech min wuoyi ok dag gi chi wuoyi. Weche duto mane od chi wuoyi ka kata mane od wuoyi ka, wuoyi ema tieko gi chiege, ok min ki. Asto kao nyako ni to nyuolo go nyathi ma wuoyi, nyako choto roka. Odwari kendo wach ma ibuo wa en ni iyudo ng'ato nyuolo go nyako to iwacho ka ni ng'ano dwaro nyathine. Mani nyene ok iwacho no ni nidhi gi nyathine kata nunyuolo kode kata utieko gine di ok iwacho. Adong nyako ni apano nyuolo kod wuoyi ni nyathi. Ok owacho. Wacho ni bwana ko dwaro nyathine. Okay, matemo wacho ni ya. Ok onyiso ni nyathino no nyuolo gi ng'ani. Be ok otieko gi ng'ani gedi ok owacho. Do ngolero maber kanyo endo ni sani koro ng'ano wacho ni ka ok onyal dok mondo gidogre to mondo mi ng'ani nyathine. Paro no wacho nyathi ma nyako mancho nyuolo oko cha ng'ani luongo ni mare. Osekawe kama chielo. Yes, koro maka che be onyuole nyathi ma nyako. Koro bwana ema no riembe cha dwaro mondo koro kok onyal dogre kode to mondo duok ne nyathine. In fact ng'at to ne ok oriembe. Daye mano choko yien kae to godhot full to dhi. To kod dayo riwre gi wuore. Koro we bendo dhi mokendo mne after 1 month wuoyo sekeno ni nyako ne nitiere kamoro. En ng'ama ne rite ni ng'ani mondo wuogi mondo obi. Eka nyako ni bose dhi. Donge machebe koro we koro kose dhi idwaro nyako ni back. An to dang'adi ni rieko nya Yesu. Ni kikidogi mano pacha. Gimomiyo awacho ni kikidogi is this, mise songo mbele gi ngima minyuolo nyathi machielo kucho. Kineno ka dichuo machielo mar ariyo ni oheri, dag kanyo nikech kwe midwaro. To ka in bende wiyi osebiro maliet idwa dok chien, to mano gima ne ok ipenjwa ka ng'ada bura kendi, to an ng'ado ni bura ni kik iwe chuori ma wendo ni koheri isenyuolo kode nyathi dagi. Mane gima wacho ni ng'adna uru rieko to ibedi ng'adne maber niya kik uwuog kama enti, nikech ka poni ne gi kwe kacha to en gi ber obedi kanyo nikech joka noriembe. Donga jogi noriembe mokao nyako machielo mane chodo ni makoro ka uket kae mochako to rock. Koro nyako ni baka koro setomo ng'wech koro kimanye koro wecho biro marach. Magi joma pimo wi iluongo ni Pauline jogi pimo wi bedeo kama idake sani no bedi gi kwe mari nyathine ni kodwaro chik oko yie ni mondo mi nyathi obed kod wuone gi kapok oromo higni 19. Kinani podi nyathini ni bende chuori mene go nohero ok sandi be ok timne gimoro marach, nyathi obeda kodi. To ka ng'ani dwaro nyathine nigi thuon mar otada to koro kara koro udhi e children's court mondo koro odhi onyisi ni ok tang' obed gi nyathini. Nyathi chieng' moro bro dok korgi kosebedo ng'ama duong' dok ga koro pidha nyathi ka chieng' nyathino ni dok ir wuon gi bro dok. Mak mani ng'ado kik thing' gi fuo ni kosa ni koro dwaro nyathine ma bende oriembi go mokao dhako machielo modak godo.
Koro de chuo machal kama mamine gi fundo ne monde gi. Ikone mine gi mafundo. Ya mine ere katang minu bigoli chiegi. Chiegi ni migolo. Makosa me kindi gi chiegi ma migolo chiegi to kumeru meru ko dak ka. Hawa lose bende gi mother in laws. Gibe gi moko ntie mamomre ka ngokora fuok. De gi wigi wach kabisa. Isina kumara fuok ngoke. Rafuok ngeni ka ngok to gi magengo ngok ne onge. Rafuok ngok ma en bwa en ngok ne ok directed. Nyaki lepe nyaka kamora mora nikech onge lake. Kare lak nigi tich ndi? Donge lake donge directive mangenya ahinya. Koro bede me onge leke ni gosa ine rea mondo koro kata ke dwani ya chunye moro tingere kae ne ka ibro chapne kuma ji nitie make kibet ka ji nitie ti duoko ji. Koro muomro ka ngokora fuoko ken gima ber. To chuo masani ma sikaloso kagoni, you cannot let your mother donje kinde gi chiegi. Makmani mama intene mama ni kendo nyoli to nyaka miye luor. To mama ni kaloso kodi to winja. Oko winjo donje ka chiendi kati winje. Lakini ko nyalo biro moka nyaka yien. Mano muma. Nyako ni pole no bede ir jaode kuma ntieno. Wuoi ni. Wasailu sema usiwache mbachao kwa msala upitao. Kikiwe gima ine gono. Nikijeno kamoro maber kadho kamoro. Chieng moro ni duogi kawa. Anyiso ga ji pile. Nito lawi mewito. Nerea. Niuti. No yiech. Ere ka kene chaki kawo mondo umdugi. Okum. Isewito lawno no yiech. Uti. Koto se goye. Idhi kwanye kendo kuma ne wite chanadi mondo miudugo umdugi. Wiyo konyi. Nya neno nyako moro ka min gi ogole ka chwore ni chwore onge gi mwandu. Ni dwa nyuome gi japesa. Japesa rosiko kelo pesa. Oro ng'ato kelo pesa. Asto min go chune mo wen ng'ato ng'ato no here to nyako be no hero ng'atni. Ko dhi ka japesa to nyuolo ruda ariyo manyiri. To ng'ato ne okawe nikech monde ni nyuolo mana nyiri. Ne dwaro de nyathi mawuoyi. Kaka no nyuolo nyathi ma nyako nyiri ariyo go. No riembe for golf. Koro koduogo kata sama no nyuolo hospital, chwore mane min ok dwar cha. Emo gocho ne Mobiro ware gi nyithindo hospital to dok ka japesa. Japesa no gole no riembe kataka. Koro koduogo sayo jale cha. Ema paro gi nyamari nyako ni. En mna kamano. Ing'eyo ni pile anawachoga ni ok inyal dhi choko kuoyo ige mane kunyo. Ok chokre. Ido kuoyo na di ige mane kunyo. Ok chokre. Omiyo wadhi e yueyo ka waduogo weche pod ni ka indika wuone joka ka wuono gibiro temo puonjo ji mondo ji owe keto nige ni joma yumba chuo bende. Iyo choga ni the beautiful ones are not yet born. Ma tiene ni onge nyako ma jaber onge mo marach. Omiyo mine ma bende wan go bende bedo ni gireto ni rokni kaludho kwa. En kana sama ne en gi chwore ko nyuolo wuode ni. Eno ng'ama ne donje kindgi ne ng'a. Ne onge. Mago jo. Omiyo wene nyathi kore bende loso gige makmani as a mother advice. Exactly. Ni mana puonje yani puonje. To kiriembi chiege to kikone ni te. Ok kwere yani ok nyise gik maricho, puonje gik mabeyo. Eni yueyo mwadhi ya kende okwa kaindi wabud duondo matin ka waduogo to wadhi nyime kod dak achana kaka iwinjo weche medo biro kaindi mapek no endo ge peka kamano. Ote medo mana donjo. Hashtag en dak achana. Waduogo e thuolo ma ok lach ahinya. Kamora morama intiere ka kore kiruri kodwa sani endi wiki kwil en dak achana. Mano ema dhi nyime sani endi kendo kawuono ni endi oyudo weche mapek ka endi kaka dwarre to puonj bende wuok e iye ka. Wasepuonjre e okang' mokwongo nendo wadhi nyime okang' mar ariyo. Magi penjo ma obiro ka endi nerea kuom sani endi. Ana Odhiambo Lucy ka wuok gi Masumbi. Adwaro mondo ukonya. Ora machuor nyara. Ne wachwanyore gi nyara. To an emolokore koro oyanya nikech ne awacho ne mondo mi obi dalana mondo awuo kodgi mondo aketnegi kwe. To an ema oyanya gi message. An ema oyanya gi message. Adwaro mondo ung'adna rieko. To gire mora mora bende aonge godo. Kaeto bende en ng'at ma oseriembo mon adek manyara koro en mar 4. Konya uru. Okay, wuoda Sumbi wakonyi.
e pacha kod ng'eyo na mano ok ori kech ori monyuomo nyathini ochalo nyathini winjo mi luor to ka onge gi paro mar mi luor pacho tow pacho rumo to nyiso ni mano ok ori malich ahinya no yanyi e sime ka gini chiege to gi message to dok gime ma in go kata yie onge anda ng'adi ni rieko nyathini ni kik dag gi ng'ane kendo kik odog ne ng'atne walam ne Nyasaye omiye ng'ato nikech ng'ani kata kodok ne modak go ng'ano chai already odhi chayo nyathini cha moloyo kako chai odhi sande moloyo kaka sani odhi timo ne magugu gi manyenye odhi timo ne gik maricho nikech ine wuon nyako munjo mi luor munjo lware bwo mabunde munjo kwang'ono munjo ogo chonge piny mokon baba gima kama osetimore to ok osetimore maber to yanyi mano nyathi ma onge kathira wich ong'ama be onge luor ka kamano to ori ni janjaga wiyo kethore koro nyako ni kik dog ni wuini Nyasaye biro miya ng'ato moro dago to kodaga nodoko kende odagi no dhi to mano koro wiche liech romo mana wuone ki. But how on earth would you abuse your father-in-law? Your parents-in-law? Indi chuo mano onyuol ginga. Mano mi wacho ni nyaka beno madho njaga wiera ng'ano ng'ama no mol. Binge ni ei luo kaendi kamochiwe luoro mamalo mogik. En maru gi jaduong'ni. En kind mari gi jaduong'ni. Correct. Kata bed ni rach machal nadi dog nyal timo. Jogo nyaki mi luor makare. Ok nyal yanyo mna kako tangi yanyi mamani kata babani. Mano en tiji kaka ng'ama tin mondo mi ng'e mano kena wachgi. Koda rach ni kata rach lenga lenye nikech gin jomo winji mi luor to mogik. Kata ka hinya to or mamani gi babani mondo los kod nyiwendege. Tok in. Ok. Ni kuri chomo wangi ka ikuong'ori ma kata mibiro dok chak yudo no onge. Magi onge. Emomiyo. Ka jaduong' nyalo ndiko kama. Dog chien. To nyako ni nyako mara ng'wen. En okendo to dhi. Mago science ni ma en ng'ama chach. En ng'ama onge. Mano ng'ama onge. Ma endi nyari no kik dogi. Iwacho ni iluongo ni odhiambo lusi gi oge masumbi. We mondo mi nyari kik dog kanyo nyari lemne nere ni kaendi ibo mi namba olemne yud kar dak malong'o. Kama nyalo yudo ori moro ma oluori. Ma bende nyalo ng'iyo ni magi gin jonyuolna. Mok yanyie messages. Ikaw nyaka simi nyogo nyaka ma. Yok donji mano wang teko makianen mar wang teko mar adi. Gini tika kamano endo wuoda sumbi kik nyari chak dog kanyo. Kata nyako ide jo ber. Nyako ni kiwinja kik chaki dhir ng'ani wetedo ne ma onge nikech ibe pare ni in dhako mar ang'wen. Adegi to no anang'o. Ok inya dak kanyo. To ng'ama bende yanya nyaka mama ni gi baba ni. Ok donji. How okaw sime nadi otimo nang'o. Confidence main go mar type ne kata miri mo mother-in-law kana father-in-law ni yanyo no me send me press send madhi omera mage kan jokure okojo ngane jokanye magi jok mayiwi madwaro del magi ngene wa nyaunyo ngene kudni achiel kethori kata nyisi mane jakanyi doto kata jakanyi jakure to kupiny no te achiel okay akanyo ne awacho mani type ni to dwaro del modhi wang achiel kama makionge ta iwene bonde. Amoso we studio kanyo endo an gi penjo mara wacho kama. Kane pok adhi kamara gin mon adek to mara hie en maro marariyo. To mara maduong' onindo. Bende yalo donje dala no ma chiem koso an pita ka wuok Kisumu. An mago chike moredo manade. To ketho ga gik moko te. To siema to. Kato bedi chik mumoko ka yor tho morni. To ka tho osedonjo ni tublu ma tho lwar kanyo. Tho ketho chike te koro mano we chandi. In thuolo ka wi gari muti. Anda gwenya kwa monda gwenyra kod ye paro. Ada puonjo Peter mopogore gi dholuo. In ng'eni unu wacho ga ni Yesu romo gimoro amora. Ing'eni wach ma Yesu romo ne. In fact anang'iga ni tho tieko chike te. Tho miyo nyaka kamulorore yaure. To koro ng'ano penjo maber ahinya ka endi to maren dhako marariyo. To dhako maduong' e dalani mabe uluongo ni mare onindo. Bo nyalo chopo kanyo ndo modhi muchie. Yes. Through my conscience. It's true onyalo chopo kane osedhi ka nyiri mani ot maduong' cha. Osenyuom machuogi no donjo mosechieme dalano. Mano ok penjo wa. Kura pango ne. Ka nyiri mantiere od mari maduong' mondo niendi chuogi no osedonjo te mosenyuom gi mutedne gi moyieng'ne gi dala kanyo. Manyiso ni monen keny. Dhi mondo donji chiem. Kapo ni chiegi ni endi ok en nyako maduong' e ot mar ariyo ni. Ng'ane ka koro sange ni maduong' osetimo gigi.
mondi bende tim kino kasange ni maduong okotimo gigi ewe awero ka ine ot maduong e ot mar ariyo ni to ngi ma joma dongo ka otime ot maduong e ka mondi tim kuon maka magi ke jidhiga machiem miya ka koro chogo dei dhuluo adimba ma endien mare monindo ni sama pok nodonje dalani idon dhi chiem kuno nari ko dango dhi lelo duogi kech en koro lel ni kata gimo do dhi ome onge kapok ni donje dalano to mari notho idhi omango lakini ni be ok mare masie ni lakini liel to tiko ga chike chik man mora manomoko liel kose bedo tichako menyie nere wach mari Yesu romoni kat wagwenyre kodi nikech ok tanga yine pita mondo dhi e gima samoro dhi hinye tangi dhi mbukni mondo chiem ka eche mondo miyo tedi ni dala chate pok ni dhi kata kor gi nyako moneni kata moteni kata mana chai pitani ongene gi jonyuol ne ang'o momiyo irido ne to samoro penjo mana ka jonyuol iso yene no dhi jomoko onge ma gini samoro ng'ano dak kende Kisumu kuro samoro ng'ato onge ng'ama nyalo advice mbele dak achana ka advice gik mabeyo malich in fact one advice gik mabeyo mi advice ni to tieko gik mang'eny anda tamra to ok tie gik mang'eny to kelo shida mang'eny molo kata mago to ne makelo shida masama udonga koro kelo shida ka da koro los koro chandre ka kodhi tangi dhi nyona mogo gi wichi no kuro ni en thoke ngato no tho ma en ngama ornere gimoro mo dhi timela cha nyaka bedien steps magin well calculated nyaka lo chika kondik gi ramo gi ajwang but through the blood of Jesus you are free to do gimidwaro oh Peter maka mari rangaji no kidonje oken ka midhi baya ni mano oken kaka na renyisi kagima ni jidhile moto jia idhi aliel Peter idhi on jomo dhi aliel gidhi aliel rundi wach mar oro pogre ne rea oken ngama jomo no wuotho gogi to bro dhi madonji to jomo sire kapo odonje dalani ok nyango donji buted ne oko ne rea my aim is that ni idhi aliel kata ko to ni pap in dhi aliel ananyisi dhuluo ne rea koro nyisi mar kanisa to kanisa dok ni penjo ipenjo dak achana onge wach okay koro wawuoyo ji ariyo koro chok kawra chungi winja ne menyalo tiyo idhigo ema mondi tim onge wach Peter yieren mari mak mana ni ng'eni ng'ama or kamidhi nendo en kakenyi mano ken ka yuri midhi wuotho tibayo ti goni okanyamin mano kanyameru ni dhi limori no mane ne kakenyi min oriotho I mean it's not easy nyaka penjo mopenjo kata nda penjo ni ka indi ne rea koro mata dwaro mondo mi kori konya Dak Achana kawuono winje uru weche moko mantika weche moko tek aina gidi kore konya nango okay ne in niko kelo ni kare nik man kani en opuonjo Dak Achana to jomoko neno nik mopogore kawuono tang'no konywa kawuono mata kena na rea na losi ta okabi lose wachi okalosi kolo loso an gi shida konya uru ajagi 29 to aonge gi dichuo an Linda kutoka Kabete an nyara Sembo Nick poka winjo kumuoso jaode koro weni onge dhako to oberna saidi wa Lord anadware oberna onenore wuoyi manyalo rieyo odwa gi nyithindwa kode this is my first time winjo kanyako dwaro dichuo kichana ngiga ni chuo ema dwaro gamun to kama nyako uko ka piaya ngwecha yeno chala 100 meters Nyasembo nyasi okama koro dhiara ni ngene alpoka ngeno Nyasembo Nyasembo Sembo makure jo kilonge ni Linda Lindi Nyasembo makanye mabe ija chirma tinja 29 years pok chopo 30 ija chirma iwuok ga 100 meters maonge ngama luwo bani ikaw kede idwaro ni to inidwani ni iparo ni kaniko kumoschiege to ni ken misumba enek nigi dala ne erokamano ne kechi wacho gima nie chunyi ondike muma ni gima lit ne chunyi ngato ngama chielo kong'eyo lit kata moro ma en go teka gima ondike mano gima opongo chunyi ngato ema lewe golo igolo gima opongo chunyi nene wach ni sebed go higni mang'eny nyaka ne nek chak Dak Achana ka to da her monda koni ni kati hero nek kato ber ni kamano
nek nigi dala ne nigi joge koro mano uamuzi mene motimo ko nyalo kawi dhako mar 5 kata 6 kata 7 kata 3 kata 2 kwani an gi adi madhima donga duoko kamano ni 5 6 7 kata 3 kata tiena chako gi kucho ta duoko kama kata 3 kata 2 nikech mokwongo to kiko wuon itemoniso jodak achana ni ang'eny gi mon kiko kawa marach winjo mapogore kiko kawa marach awach mane nyara sembo wa in emidwaro nek okodwari to kata bed mana ni niko kawi we mondo duok chien kata bed mana ni niko kawi sani to okudhi dak gi kwe udhi chai nikech en okomanyi chutho dak midak gi kwe kade chuo manyo nyako to giherore nikech en momenyo nikech mane chik dichwe mamanyo nyako to in mibukre buka Milandi TV ni dwaro nek kato kawi sani nikech anto biro wuonda ka watiko tich to nyemele omanyi nikech namba bi chiwo to kata ko manyi to wach madiri mochung tere moko lokre ni chuo ni kudhi dak kodiko miluor keche ne okodwari era be okodhi heri nikech ngamo era ngate madwaro ngato ine mi here gi side achiel to en okwe to dai ni ing'e di chunya samo chunya nyalo lor kano ka nyasembo ni nyako ma nyalo dak adwa ni ngi nikech dak achana kabisa eri weji mang'eny motedo ang'o mara ndo kore ang'o mara ndo kore go endere irach koda very good ne gima dwa ni nge ni nyarwa ni emoseneni to omor kodi oheri yani berne to in pokinene samoro dhi nene to dhi disqualify yen nikech koro ko berni ok en sura medica Jesus Christ of Nazareth. Nek do kana ni kitchen midwari ano kadwara ana keda lwenye ni gino oken that is not the protocol nere ise kaw gini ma iruye mi ruye kaka kokodo reure gi kuoyo gi simiti gi pi makoro wach nyako ni tamre loso kenese nyako ni ok dhi here nikech na manyo dichuo exactly chuo mon mang'eny meriwo ka gi chuo mayudre gi donge dwarre hina kunga tudo de chuo moher many dhako no ama sana ano kamiga chuo okamiga nyiri chuo amiyo chuo nyiri to ni kanya ko oro message to de chuo oro message koro imanya dichuo manyalo dhi kode machal ko matim gi chal tami ami de chuo mamiyo ga namba nyako kamiga namba de chuo nikech mondo miyo oyud teko eni de chuo emo gochoni to ok madak megochuni to Linda ng'iyo ka koro dhiro mo 30 Linda ng'eni koro gini koro chopo ne kode ko fonyo ni sare ngo e yomba ochopo 30 sate ro yombe en ong'eni ye ginedi do samoro yomo kwongo ni dendi meduong ama ko ni joki njawa in nyakima no chwe bati yani no nyuli to chama mo ne ber samoro babu mene bor to dendane koro asni sai bodhi ko nyiti chamo mesara chamo gik maliot koro dendi obiro koro ngato kabiniti te thin malich joka makonya uru madon koro chal gi manere ndonjere koda nikech koro nere ni kawuono ikidha kith manadi to kore ka ji obet neno wach ni malich kama itenga makoro dongo muna adwana nyis nyako ni samoro yiki poko chopo 30 koro were kodi o cut off nere injawa okay anyway wawena jodak achana Linda awinjo Neko Linda winjo Neko sasa renda Linda koro bedi gi kwe bari paro ni ko yie gi wati ni koro ne winjo tena ni nitie gimoro bathe awinjo kaka Lindo kelo wach ma ochale ngamo kelo bura wiko ngiwinjo kore kifuono tiende nere en kamano koro madanga wache mang'eny kata wache mang'eny onge obende uda jambo nyasi haya iwacho kamano awacho ni bura okaje ni koro nadhi winjo buche Linda wadagi iwacho mana ni to tawacho ni to mae chala gi moko bende samoro ng'ato nyalo bedo ni nitie gima thage chunye oda mondo mi adieri ongoge emi awacho ni gimopo chunyi ng'ato ema lewe gol to bende mombe wacho ni gimifulo gi dhogi no kanye mayieni nitiere kanye bende oyude konyruok mari ondike mwani ni weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima kata tho koro rit lewi maber mondo weche ni okonyi nikech wache nyalo wacho to dok e weekend kamano koro miyo onge wache mano to bro we kamano wabogo ge chung nyasembo osenyisi gimoro amora gi Nerea anyana koro ing'e kama ibro kete wacho ni pokonyo ka muso ga jaoda in fact ya mano wach magima to pok moza dier
amoso jika maliji Amoso ji an mani ngena kare nyako ni neno dak achana oneno dak achana do neno du chinkudichi nik bang mos ngato ke chembe en gi chandruok to dwanu ting chandruok no tiegi nik bang mos tiegi karonge koro kawuono orome koni aore wach onge wach is so interesting ingene chimko gene gik moko mago to pass makelo mor moko be nyaka wa more ko more no endo an otieno nadwaro nyako manyalo dak an gi shida mang'eny nyako me an godo noringo odhi dak kama chielo oweya gi nyithindo matindo sani dweche 5 adwaro manyalo dak dweche 5 no nyako no podi okwema wi obro maduogo we dwaro manyalo dak piyo kamano koro tieno beda mos hore to beda mos los kode mondo duogi koso beda mos rit mondo nyako chodu ken nikech mama cha odhi mena kwi wi oge kuma dhe nyithind ng'at dak kidwange gima lit ne dhako to nyathine odhi duogo mama no dhi duogo kata kama nindo osiko leko ma nyithinde mama no dhi duogo ibiro miyo wa mi jumbe moko ka ibiro gocho Timo to koro wacho ni en odwaro manyalo dak nikech mabe kobiro to macha dhi duogo sano to riembo ma Utino mon gi bende gine kamano ka kete mata mo mi moro ka sani ni majabe gori kuduo oduogo to keno biro ka kodu liet pass mama cha dhi koro no ne mos ne ka chunye kuma chunyo obeti wacho no dhi tedo kama chielo tedo ne makoro rach gin kisibu mi tedo kama chielo ne rea ne di chuma chielo odhi odak kama chielo odhi odak kuro yweyo ko yweyo to sawa to kodhi otedo kama chielo no wuka dweche bichi osedhi otedo kamoro in fact dweche go tin mokoro ngato dhi tedo kamoro tin an moli chwora ne okaw lepa moko dalawa nikech aonge nyathi Nyasaye ngano irore moli walem ni Nyasaye ma jachiwo Nyasaye ma jachwech Nyasaye man nono ji Nyasaye man omiyo Sara kod Ana nyithindo Nyasaye matimo hono ne mon matimo neno itimne dhako ni ono e nying Yesu Kristo ja Nazareth amen olamni kawuono nyake shoni moli wachini tek lepi mangano kawo modhi onjuro dala uni ke chionge nyathi what about kido nyathi obodo ko molewnigi joma chuo waore uru samoro ngate mugondo kijana ni patience is a virtue horruok nje kama ndike muma bena ng'eyo ni horruok gi muolo loborim gi met loyo ndiki omiyo an ni rokni makawuono neno kantie ji rokni dak achana ka ndi makawuono mapenyo biro gina mag joma muomre ka ngokra fuka kana wacho cha gima thini se mubri ka ngokra fuka kaka inyalo konyongi bede uru mos joma chuo nyuol mar dhako ni en gima Nyasaye makelo fadi motimo no chalo ngamo go muma ma ndi gima ko chalo gima nyako ni koro ise wite nikech mo ngado ne kauli ni ok no nyuol nyaka chien to akoro nyuol to nikech nyuol to bro nyuol nera gini ni ka ndi malamo ochungi lemo ko manyi namba na Hi Pastor Nerea, Morina Nyamigori motedo nyakachi. Akwayo mondo ilamne oda mondo Nyasaye omed gwedhowa. Waneno chenro nindi kae gi jaoda mageno sana Nicholas Ochieng. Kod nyithinda Kandi kod Casey gishe mejina. Wageni to gi wageni mang'eny apana gi ng'eny gino chenro gi bene gine ne kamoro gi bet. Koro Nyamigori Morin motedo nyakachi. Mor gi chino hin mondo omed gino med gwe Nyasaye med gwedho gi kagene no chenro gi jaode gi joge wagwedho we nyingi Yesu ja Nazareth ano ka sechuru monerea ama bro somo ko bi ka mateka inya Nick Musa personal area ano tieno arwako ka ana bara nono mata kurukure an gi shida ari mbungware to ka aduogo dala to jaoda ok miya kata chiemo nyaka akwae pi bende ka tumo mondo alokra godo to dhaw ni aketho ne pi mando chuny marach dhako no sechai mano chuny marach kabisa chuora sie to chuori bende titich matek oriembo ngwar ma jomoko besa moro yanye to tingo chiemo kelo ntie ndapni okimiye asti tuoni pi pige got kano ne chuo mage mano to rach kijana mano rach Nyasaye makelo kwe mondo mi kwe kendo Nyasaye maloso mon mondo mlose Nyasaye maduoko wigi piny mondo duoke Nyasaye makelo gik mabeyo kutim dhako no bed ng'ato mondo luori utino wuka mimi na bara nono ndakai anakena magido kuru gun maga bara utino kuma intie bara nono dhako ni ojini pi to mukendi dhi luokri go to podo nyisi ni ketho ne pi ndiki ni chuny maber pani ngware meriembo no endo iromo gi ji mang'eny misa mukidugo ti yolo kendo kata weche mang'eny lakini pi komondi itumo kendi mano nyiso ni onge luor itumo pi kendi idhi mondo idhi luokri godo kidhi luokri
Kurugo koke kwaye. Kwele ko ngamo dhako ka karaya ni dhako ni ngamo dhako ka karaya ni mano piga iketo na pi. Lakini biunju gima ate mochi ni rea. To hang josogi mag DAK ACHANA biro wacho ni akwinyo kachal pasta. Nitie weche moko makoro nyaka lok pacha mabed makwiny. Ayudi nyithindo go dai kado nyathi ma nyako no kamiye chik proper. Kech mano kadiera. Otino chini obro wacho next week mondo mi manere manya kwa los kech magi mamiyo joma chuo donjo ma donjo negi maneg kata ji ot. Ka ok oneko to biro chule mondo nyombi. Tai kendo ngima ja okel giti matek makoro ngani tiyo ni. Okomora. Aken nyako ne giseda go ignedi. Okomora kabisa. Penjo ni ndio urutime to Winnie Muga kutoka Homa Bay. I'm in Form 2 at Nyamogo High School. Naomba ya kwamba mtuombe hii janga la corona iishe so that we can go back to school. Correct. We will pray for you. Ero kamano Winnie, that's a very good request. Wabamara na rea nika. Bro lamo mwara mundo me jachiende corona gaya makudhu makorani ndi urum. Namba nikende saurumo. Kauno kikimosi ye galamuru. Saurumo. Nono, abirio, areyo. Nono, angwen. Nono, adek. Ochiko. Achiel, adek. 0720 40 39 13. Bishop Nerea Mbewa. Ero kamano. Chenro bochopo kanyo endo. Ber. Teocho nigi maber. Rumo mna kamit kamano. Mit karumo. Urumo kamano endo nikech maen DAK ACHANA. Tomola hinya. Gik mwacho kagi. Konyo ji mang'eny ahinya ng'eyo gune bene gitimo. Makmani joma mon. We sando ngima dichuo ma intiere godo no endo. Ng'ano nyathi ng'ato. Ng'ano en owade gi ng'ato. Ng'ano en chuori. En wuon nyithindi. Ogoli dala umokili dala gi. Mondo mi umbadru kod ubede gi mora achiel. Kaka muma wacho. To lit ndi. Ka ng'ama dichuo loso kamano endo. Ni timo ne gima chal kamano e dier dala gi. Ka en wach madiera. To wach no lit proper. Odonjo ne chunya. Makmani agoge chun ki jobolo se wach ni ndi juma manyien. Ko kamano, obotieko chenro ni ndi. Kagwero kamano ne ji te. Mawe kumane no DAK ACHANA ni ndi. Kendo jogo te mabende yayo nyakach kabodho kor gidan oliech. Majaod Justin. Ne umora ahinya gima notimo no endo en tim maber. To ji tere mane no DAK ACHANA giki wageno upile kendo umiyo chenro ni bedo kaka entiere. Mede mna nene kama ok ber bende wang'eni wabende waboth wana mna. Ko ne Justin gi ja ode madan. Gigoch na monda dhi alim gi ambende kata kalim go na gwedho. Gidhi ne gido ne lim gi. Gipenyo mendo Nerea ire. Nerea ni okene ga ja oda. Okene Nerea every end. Kata ja oda okene wuotho go every end. Kata kamano mane kaka ne wachintiere. Nyako chako rom kendo e juma manyien na bede kod kinde mano endo mokue. Amen.